Lidi nyaka gi sani jopiny samoro penjore ni to bang' lendo manyogol nyoro godhiambo gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati ma oyango William Ruto kaka jaloch. Gin okenge mage ma koro oganda jo Kenya winjo bed ni ng'eyo kapok jatend piny ma oyier ochamo muma kata mago matimore e kinde moseland duoko machalo koda Manyakwara Mogi wan kod mathoth motenore kod mago ma wanyisi gigo matimore bang' lendo machal kod manyogol gi Wafula Chebukati manyoyango William Ruto kaka jaloch e yiero no. Bati bende nyaka koro wang'eni wantiere gi yore ariyo. Achiel nyiso ni ng'ato nyalo chwalo ng'ure doho kendo yo machielo bende ng'ato kidekre mar chwalo ng'ure doho. Wang'iye mano manyanya timore ponono ni ochwal ng'ure doho. Bang' lendo mar jaloch Nyakwara Mogajuang ka onge ng'ure doho. Tarik no ma bende koro ketenge mar chamo mamano en tarik 30 dwe no mar 8 higa 2022. Mama bende dhi cham gi jalo bende no landi gi dul mata oyiere pacho ka mar IEBC. Kawadhi nyime Nyakwara Mogi mana kaka neno ka Lydia wacho no endo kanitie ng'ur e doho ng'ata parni ni kod ratiro mar chwalo ng'ur makamano. Nyiso ni Kenya mora mora ma jago ombulu kata oken ja siasa ni kod ratiro kaluwore kod chike mag piny Kenya mar chwalo ng'ur. Ng'ur ichwalo e ndalo 7 bang' lendo mar jaloch. Koro kaka nyoland nyoro ichako kwano nyoro no kum ndalo 7 kata ndalo 7 go munjo bed ni ichwale ng'ur. Kik kal ndalo 7. Ji ma odonjnegi nyaka milome. Nyiso ni nyaka nyisgi ni odonjnu kendo owinjo bed ni ubedo kaka jogo ma dhi duoko bura e nyim doho. Ji ma odonjnegi ni kod thuolo bende mar chiwo duoko margi. Mano kare George Bati kaeto kamachielo bende kwang'iyo kanyo waneno ka punono wang'iye jogo ma bende inyala ter iket e bura ka punono ni ochwal wachni e doho. Nitiere kanyo duol mar yiero mano matawo yiere pacho ka IEBC kaachiel gi jakom mar IEBC e wach machal kod mamano dhi bedo Wafula Chebukati kaluwore ni en mano lando kendo no dhialo jalo ma bende no wacho no yombo e laro kom tend piny Kenya kaeto gi jatend piny mano yier mano landi kani no loyo kom no mar tend piny Kenya kaeto kanyo gi jalup jatend piny ma bende no yier giduto iterogi keto nyingi e bura machal kod mano. Kawadhi nyime Lydia mana kaka iwacho no bang' ka osechwal ma ong'eni gin jomage madhi duoko bura. Tarige mag bura chwalo bura e doho nyaka gi sani biro bedo ma oko kalo tarik 23 mar dwe mar 8 mar higa ni. Mano ndalo 7 mano wawacho ka. Winjo bura itimo e ndalo 14 bang' kochwal bura no. Samo chwal bura no ok owinjo bed ni kalo ndalo 14 kapok ong'ad bura e wach ywak kata ng'ur motere doho. Ng'ado bura bedo tarik mare mogik en tarik 5 mar dwe mar 9 mar higa ni. Mane kaka chik motenore gi wach mar chwalo ng'ur kata bura e doho wacho e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya moyier bang' ka oseland duoko mar jatend piny. Kata kamano Bati bende nitiere seche ma bende doho nyalo rema ma ok oketho yiero ma kamano. Ponono ni doho ok oketho yiero Nyakwara Mogajuang. Wadhi neno kanyo ka tarik mar chamo dhi bedo tarik mano mogik kapok okalo tarik 12 dwe mar 9 higa 2022. Ka bende ponono ni ka doho oketho yiero to yiero machielo kata mano ma bende dendo gi dho ngere ni runoff di bedo kanyo bang' ndalo 60. Parni runoff ni e thuolo makoro doho miyo oganda jo Kenya mondo mi oikre kendo odhi mar timo ombulu machielo ka giyiero jatelo manyien e yiero mar 2 ma iluongo ni runoff. Lydia mago gin gik ma oganda jo Kenya nyaka koro ng'e sani makoro nyoro olando duoko kotende gi yiero mar jatend piny Kenya.